Ngima makapango jayuayo kendo lalo oganda mathoth ahinya to ibome mapacho ka. Mano miyogi oganda moko oganda pek e chako ngima manyien ka gidok dala tok rutaya. Kata kamano familia mar Habil Onyango ma en jatedo mane osedhi rutaya ochako ngima maber dala ka gipuro kendo gipidho jamni e gweng' Ndere ei kaunti ma Siaya. Jailieta miyowa Sigand gi ka gilero kaka ne gichako manyien tok wuok kapango. Mae en dala Mary kod Habil Onyango e gwenge Ndere, kaunti ma Siaya. Gidonje pur e dala ni mar gwen kod dhok kendo gin gi puodho ma gipidhe kit alode mopogore. Kata bed ni ngima gi dala chalo mosetegno, nok gichake mayot. Habil ne tiyo Nairobi kaka jatedo kata chef e kembe mopogore kuom higni buora. Kapok odok dala ka tije norumo apoya e muoch mar midhusi mar COVID-19. Kane corona obiro, natie several companies mar tedo, mass production tedo ni joma ng'eny. Namba maduong' mar ji manyalo chopo 200 kadhi mbele. Then ka COVID nobiro, ne waduogo pacho ka jomitedo no onge. Wuon nyithindo duogo e ot gotieno to nyis noyudo ka wawe jatich dala ka adhi Nairobi. Unyisi gotieno ni ng'eni tich adek wadhi dala. Mano duogo na Saturday. Tapenje nang'o motimre dala ni wan chunga tich. To kaka an ng'at moseng'iyo dala ka ok na buok. Nikech by that time ne an housewife onge gima timo. Nanyise ni sawa wadhi dala. Kaka ne wabiro ka. Kata kamano, Mary to nosebedo dala kuom kinde kapok Habil oriwore kode. Giwacho ni ne bet giyudo yot nikech ne gichako loso dala gi chon kata ka tich pok norumo. Ne nyako chak ngima manyien. Wasea Nairobi, nyako ayudo pesa matisi e lwetwa, nyako ng'eyo kaka onyalo chiemo, kik wadepend kuom nyithindo kende. Then waparo man kod puodho ka, almost 1.5 acres. Wa invent e donjo e pur. Mokwongo najao kod pur mar alot. Makata jirande man ka ne dhi nyiewo alot kuom jok mano Nairobi machiegni. Kapimo pesa manatiyo go dwe achiel kaya kuwa Nairobi. En nyiewo alot mar 100 pile. Kidhi nyiewo alot ma 100 ma kienyeji no to wan mana ji ariyo kama kwa chame lunch dong matin kabisa. Kore mwani wabet mwaparo ni to ma wan gi puodho ni dong wanyalo pidho alot. Kwa chako kune wachako ni mar ohala ena marwa mwachamo mondo wa save kikwa wagol pesa ni wateri alot. Pith bende ne gidonje mar gwen, bata, kanyakla kod awendo masani osenyuolore kendo gin ema giuso chiemo ne jogweng'. Owadgi maluwe ka wadhi limo gi loka cha to miya gwen achiel na biya negi no wadgi ocham. To kinego ok na nego nikech gweno no na manyo. Asetemo penjo ji kata mana madanyiew tikona ni onge gwen nyocho tho. To gwen achiel no notimo wanda. Nikech gwen achiel no kano onyuolo tong' 13 to ne kwachamo kata tong' achiel wamiete. To dhi ofuwo tong' 3 moko toyo to toyo tong' 10. Ng'eng'ne generation manka. Habil mane tiyo tij tedo ne okobedo koda yot e donjo e pur kaluwar koda pogruok tije ariyogo. Kata kamano notemo kar nyalo mare. Kanyuola no pidha kod puro kod dhiang' mako kwe dhiang' kiluwo kama. En ka kinda dhi bedo ng'ama duong' to dhi bedo chef. Chef tich malung'ruok bedo ng'ama tin zaidi. Kendo kuonde mang'eny no kudwa mondo ilung'i nikech dhi turo the backbone. Koro dwa ni gik moko ni wi mesa. Itimo gimoko kan malo. Koro ka kweda kitim kamano. Kweda kuri lungri, yomlo, iteng' ombugu, ibe koro moko. Koro ne nach kamano. Koro no bedo matek matin. Lakini kaka kuno chuno ko ngima nyaka dhi mbele. Magi duto ne ok nyalre dichiel ka giwacho ni ne gichako loso dala gi chon kane tich ochakore. Ne bed ni walung'e wiwa Nairobi to tich nochorumo muna nyocha 2022. Indeno gik motimre ka gi okotimre by 2022 gi sani. Ne ng'at ma wiye paro gimonego tim gi sama onego time gi pesa ma en gono. Koro mano miwa tich mayot nikech ne oyudo ka wasenyiewo lo, wasegero ot,
wan gi ot. Nyithinda ni kapo nono nyathiwa onyono form 1 to wasetieko everything miluongo ni wach manyieo lo, wach mar loso dala, wach mar rwako ng'on wasetieko. Nikech the moment ma nyathi onyono high school nitie pesa momigolo, en golo mok dog chien. Habil wacho ni kata bed ni nosedhi rutaya kaka jatedo, pod en kod lony mar tedo kendo onyalo dhi nyime kod tijno e gwenge ma Siaya. Ka in kod tich midwaro timo kata in samolose ni kiluonga knowledge mar pango tich utimbre ka dhano nifachiel gidire an kod lwedaka. Habil kod Mary jiwo joma ni kapango mondo okaw kang' momondo mar loso gik gi dala kendo were kod wich kuot. Gimotamo wang'eny wan joma osedibero joma dongo sana joma chuo, joma mon gin joma yot ginyalo suko jowetegi. Luoro mar biro dala ka blok gima ande timo kanibira kaka kota ka kola ni rachar. Ka kola ni chako lil ka in ka to wich kuot moro luoro chago machuo. Kolo ng'ato Nairobi onge pesa moyudo, onge tich motiyo, lakini opondo ni mondo bi kade chiege dwe to thagre zaidi. Wager mietwa, wager gwengewa, wagol wich kuot. Gima duomo kikeno gol wich kuot. Kibiro ka mak kwer. Ngima kolokre, lokri gi ngima no kako lokre no. To sana ni mege. Mege nitie klas moro maka samoro ina housewife kane an housewife. To ngima lokre makoro onge pesa madonje ot. Ichako timo ni muzeni madharau. O kiwinje koro inyalo dong town, jaduong' duogo dala kende ka ng'ama ne ongo family. Wayie mondo wa adapt ngima sama ngima lokre, lokri gi ngima no. Ngima moidho kanyakla koda tuoche maka kod kacha mabende noloko uchumi mapacho kendie, noloko ngima mar Habil kanyakla kod Mary. Kata kamano gima giwacho en ni chako chon ahinya ne jogo mabende tiyo oko mondo olos gimoro dala kapok tich orumo. Ne Ramogi TV, nyinga Jai Lieta.